idunyo kama idunyo nango. Tim. I don't want peace. I want problems always. Mai idunyo gini matek kama Sabune I don't want peace. I want problems always. Kauna bedo dun. God have mercy upon us. Nyawagire. Wach nane? Nyawagire ang'o maneno ni? Nyawagire akoni ang'o maneno Nyasaye wuora. Nyawagire ang'o maneno ni? Aketo nyathi nyaka luoko. I want problems always. Ibedi yie sianda ni piny nyara luoko. Nyaka luoko. Ing'eni nyathini kadwa nyuolo nyogwang' God have mercy upon us. Ing'e gimomiyo nwachwanyore gi nyogwang' mowe nyathini. Dongende moninde. Nyawagire ya nyiri masa. Nyawagire. Koro nyi. Bodi yie sianda ni piny nyathini luoko. Kena nyalo ni. Ne nyara awino we gigo. Awacho ni we gigo. Ne dunya gik awacho ni we gigo. Jaduong' duny gik. Ne awino. Awino awacho ni we gigo. Nyawagire bing'e adieri. Ne Nyawagire bing'e adieri. Donga ng'e ni in jaduong' koso in. Nyawagire awacho ni ng'e inena ni ati kori keto nyathiwa mwanyuolo gi nyogwang' ni luoko. Ang'o misando ne nyathi? Kanyo onge sando nyathi. Nyawagire awacho ni ang'o misando ne nyathi? Bing'e maber Nyawagire. Nyathi nyaka yud right mar luoko. Ya Nyasaye wuora. Awacho ni bing'e maber. An donga ng'e ni in jaduong'. Koro kan jaduong' tisando nyathina mwayudo gi nyogwang'. In ing'e kaka nyogwang'no noher. Ing'e ni chieng' mane nyathwa nyudo nyathini gi nyogwang' nwatimo. Ya Nyasaye chiel mabung'e. Ya era ugi nyogwang' to we koda. Nyawagire. Ne erawa. Awena wacho ni we gigo. Luok na gik miluoko na. Winja an ema noyudi gi I want problems always. Aweno wuoth. Hey!